Maromo Jong'anyo 20 ochwal e doho kawuono mondo omi giduok penjo e wi keto mwandu e kinde ketho mwandu e kinde mag ng'anyo ma osebed ka itimo e pacho kae. Magitimore e kinde bad obila ma okwach kich kwayo jopiny mondo omi okonygi e yango ji mano oketho chik e kinde mag ng'anyo. Jong'anyogo mano ochwal e doho ma Kiambu mathothgi nomak tarik 26 dwe mokalo ne okwedo ketho mar ketho mwandu mane odonjnegigo. Hearing on 1st of October, court number 2, mentioned on 11th of July for the pre-trial conference. The defense counsel to be furnished with all the witnesses' statements, together with any other documentary evidence the prosecution intends to rely upon. Bond each 1 million with a surety of similar amount is granted to the accused, or cash bail 200,000. The accused are prohibited from interfering with any of the prosecution witnesses, either directly and or through proxies.